kanya sai oko gwede mo mako lete ne kono mo jo ka okineno kitumia la ma mene jaki omielo okitimu ga kama onja okiko jo moko bo loke ne kiango dwaro kiango timo manari kanyo to pacha onge pacha ni gige na maloso kendo taki chikori kanyo to pacha onge yo kono to winyo ni wuon jaki no weyo awono wa jaki ngiri ji wacho no to ga no kiango nen pu Wada un po ma bu bero poco meno. Mamma toge fulo male idee. Anche ora gli sto gaginea. Io ve sono ora io vado. Di chalre. Kanya sai wata biro chwe we suro ma chal ko. Kidu ma chal ko de. Ko ramba pe ni ko na be so tani kidu ya ba. Ito ni be mali ni be kidu ya ba. Ito ni be kidu ya ba. Abe ni mali ni be kidu ya ba. Ogni buona che la muovi, a quello camano, tela. Agniso giù, mi gira ma buono. E dalla vanne dalla mamma samoro, non ero. Camano. To kanya sai no chalo gi muketa gimi. Ma quello non ka colorado con no chiare. Ma che bok neno nyaka nini. Sai quello di kuma buono. E gini me ko lamo, ni mara. Mujunga kodela sai gilambo na gimerwa na ginera gilambo na sai mu gidra nya tena no tekso tekso kata ko liwo lando biro ko liwo ya mo babo de kan owo o de kanye niyo dinero mana mabele banya te wacho hii barabara kufanya hivi Professor Mata, ilo tuma bera hinya, kendo agoni ero kamano ahinya, omgire studio kaindi. Bedi ni biro kaindi en mana gwetli. Omyo sabako biro kaindi, ntie ya woto na gimo kwa mbele ntie dala kazetani. Mabene ini won ijiwo gie yono makari. Omyo doko niro kamano, banya se ugweti. Ero kamano. Kendo anso, alla moni mabera. Ini gona simi nyita ni Stella. Anodi mabera. Wagwero kamano kumbiro. Ero kamano. Be onge wach mani kia ngono temana. Do kambe. Abu be kan tuwa. Ero kamano. Janeno mara mogi TV, mano iluongo kanyo endo ne Amata. Mabende ung'eyo kanyo endo ne min jake. Adwa ni mondo wadhi kanyo endo budho matin, oya wadhi modho pi matin nyakora moga jwang'. Bang'ere machuok uwadugo. Some of the activities of the group does, we do